problem solving. Nyaka ibed ng'ama nyalo kelo lokruok kin tich ma itimo kata i oganda. Yes. Mak paro kanyo gi samoro. Ang'e nang'o duogo mondo mi ang'wa yudane paro mathoth ahinya bende kotenore kod mano. Mano kela ir japuonja Tom ka entiere kacha e kaunti ma Kisumu. Japuonj, iwinjo kanyo nitiere jok mawuok gi lony. Nyalo bedo ni wan gi graduates mathoth, jok mawuok e mbalariany mathoth, to gik ma gisomo nyalo bedo ni opogore gi tich mantiere oko. Mane ma nyalo bedo ni en tabu maduong' ahinya ma hinyowa kaka oganda. Mawacho ni wan gi high rate mar unemployment kata nok mag tije. To nyalo bedo ni oyo tije mantiere matin gi lony makare ema pono no puonje mbalariany kacha. Koso nyalo bedo ni oganda oyiero courses maonge kod tije. Erokamano. Ang' named achiel ariyo kuom penjo mipenjo mokwongo cha wasedonjo e weche mag soft skills mawinjo ka Mwabebe okelo maber kabisa. Koro kendo nitiere wach moro ni ng'ato tiyo tich, odonjo e tich, to kia gima tijeni dwaro. Okia ni tijeni itimo nang'o mondo otime maber. Nahero kaka nawinjo ka Kerwa nowacho ni nitie jomoko e migepe mag sirikal mokia kata gima timore e migepe gigo. Koro en jatelo mar migawo, en otayo achiel ariyo kanyo to kia gima timore kanyo. Amor ka winjo mano nikech mane manyiso midhiero ma wan godo e pinywa sani kodhi korka tich. Kae to mar adek bende nitie wach mar ni waonge gi tudruok maber e kind joma ndiko to gi kuonde ma ji tiegore. Koro tiegruok mana kaka Mikayo wacho cha. Gik moko machon ema ji pod tiyogo sani. Tang'o miyo mano timore? Mano timore nikech joma onego bed ni ndiko ji, kembe ma ndiko ji, kata mana migepe ok otudore maber gi kuonde ma tiegruok timore mondo onyisgi ni wan ka tinde en kama ma olokore ma onego bed ni bet kama. Koro miyo joma itiego ka bende ok oikore gi fuot ok giikore ne tich. Koro ka duogo e penjo mipenjo ni to dobed ni en lony to gi wach man oko kocha cha. Ahero gima Mwabebe owacho mana ka gilo matin an kade anen to dang'iso Mikayi ni to e procurement ka donge nitiere gimoro mar IT, donge nitiere weche moko mag tudruok mag kompyuta gi. Pod onyalo timo mano kaeto bedo a better procurement officer moloyo ma entie sani. Koro ing'e ni IT cha en interest ne to procurement osomo. Konywando gigi to nyalo bet maber kabisa e yor tije kendo nyalo winjo maber ahinya kotiyo. Ahero nyiso ji example mar jo mpira. Jo mpira go mpira nikech morogi. Te morgi ni giyude pesa. Ok giti gitimo morgi to morgi ni miyogi pesa. Jo wer be mana kamano. Koro kiduoko korwa koni ma koro ng'ato ochungo kinyi kodwa dhi e tich to owinjo ma konding'e lit. Nyiso ni nitiere midhiero moro ma wan godo e tijewa mamiyo koro kata tich ok bed mamorowa. Koro kidok korka tich gi somo, anyalo wacho ni adier ng'enyne wadhiga adhiya to wasomo. Nyithindo mane form 4 klas 12 kidhi penjogi ni idwa timo ang'o, ng'eny gi bong'isi ni odwa bedo daktar, moro bong'isi ni odwa bedo injinia, moro bong'isi ni odwa bedo okil. To kipenje gik ma idwaro ka okia. Kipenje ni to king'iyo gik misomogi gi gima idwa timoni be gidonjo, kendo koro guonyo mana wiye. Nyoro nane e skund nyara moro, koro japuonj ng'isa ni nyarano kong'iye to nyalo bedo okil maber kabisa nikech yo mowuoye, yo ma ong'iye gik moko, yo moduoke ji, oneno konyalo bedo okil. Nyara to ng'isa ni odwa bedo injinia. Koro gik machal kamago wan godo. Mana kako gol ranyisi mar Jalang'o, aba nyalo golo ranyisi mar Mr. Kilunda mantiere Taidi High. Nobuoga kong'isa ni en okil. Koro okil ni to notimo ne wuon gi. Mowacho ni koduogo to miyo wuon gi barupe ogise ni baba koro asetimo gimidwaro, koro adhi timo mara. Koro ema ng'ama yudo otonglo, oyudo yuto kaluwore gi gimodwaro gi gima more. Oko strain, oko thagre, ok chand pache sama odhi e tich. Odhi kohero kendo otime kaka odwaro, otimo kaka ochalo ng'ama nigo hande. Koro mano be gimonego wang'i nikech ng'enyne jowadhi e university, mbalariany nikech ji dwaro degree,
jurado otas maduong' no, to gimobo timo tok otas ni ng'enyne nyithindwa gi okia. Kaka japuonj mar jopuonje, asedhi temruok mar puonjo, teaching practice, kadhi nono jowa. Tayudo ka nyathi moro ni kata mana gakala, odhi ga e klas. Koro chuna ni mondo ang'ise ni ma to ok tim kama. Samidwa rwako akala ni nitie tije moko minyalo rwako akala titiyo, nikech giber kodgi. Lakini kobiro e puonj koni to ok donjre go. Koro atemo wuoyo kodgi mondo gibed jopuonj, kik gibed joma nie puonj to gin jok ma onego bed ni timo tich machielo. Koro mano bedi gi tije mamoko. Nyithindo mang'isi ni bedo laktargi, nikech okia gima timore kachacha. Gimowacho en gimoneno ka nie alworane. Samoro laktar ng'amo mi luor, samoro laktar nigi mtoka, samoro laktar gik moko mamoro nyithindo. To gimok ging'eyo ni gini ok en ni kibedo laktar ni pup timiyi mtoka. Nyaka iti tich maber ne mabo miyi yuto ma miyudo gimida ng'eyo cha. To bende nyaka ibed ni idonjo kanyo. Ok dang' ibed ni in mang'eny ne in e somo moko mag arts miluongo ni arts gi. Tidani ibed dokta, mano ok nyal timore. Koro apani mano bende miyo wabedo gi lweny korka yudo tich tok somo. Kaeto nikech mano kaka koro kama antie cha, waneno ni koro kochopo higa mar 3 e mbalariany to nyithindwago watero oko mondo ging'e ni to puonj en ang'o. Ging'e ni puonj en ang'o, ging'e ni CBC, ging'e ni to kaka japuonj idwa notim nang'o. Koro kochopo higa mar 4 korka koro wadhi ng'iyo puonjo ne e klas. Koko wadhi ng'iyo to be ong'eyo delivery, ong'eyo puonjo nyithindo winje. Koro kwa ng'iyo mwariwo mar higa achiel mar industrial attachment, to waparo ni wabo konyo jowagi. Goya erokamano. Erokamano ahinya japuonj kuom lere yo makare.